to mean cutting corners, Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discount. Kautula mwachiuni mondo inyiew mabede wa enengo molwar. Ok mano kende, ibiro mabede wa enengo molwar mokalo kanyo ka ibiro ikawe iniwuon e kambi maro mar Royal Babati Factory Limited. Corrugated and box profile yudo enengo maslim ya dek gi 53 kende kuom mita ka mita. Brick tile kod Roman tile yudo enengo maslim ya dek gi 70 kende kuom mita ka mita. Chenro mar kilo mabete wenyeo kodwa nyaka ma intie dono mongi chudo moramora bende nitiere. To ka ibiro ikawe iniwuon tibo kungo mendo mathuth kendo ibo yudo mabete ma inyiew kodwa e busi chariyo kende. You are told Sunday number 0722638383. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia sisters kwa convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda nusu milioni. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenye katani boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timri marish kamae. Ichlachok duong dot. Obiro donjo tokao. Nyaka sani podi nikia gimora mora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni upongo mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kamanda bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo nuanjo kod gi nyako, mano konyiso nuan waongero tiro mekwa, omiyo anabiro chung kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gira jeven ngata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dend obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamithir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Jakor Mugejuang tich abich kachopo saa 4 wang'e. Kamae e kaka wamoke ka wakelo ni pado maliet mag luo benga luo rumba. To kachopo saa 5 wakelo ni ajawa maliet pas. Asingo ni chunya nyaroegi. Kakisemi njono Nyakora Mugejuang abiro e ground takelo ni ngero mar juma. Kadonje ground kata wuoyo gi mafans takelo ni kaka pachgi chalo. Ngero ni asewinje kanye to oseti kode yo machal nade. Kokale chenro ni endi Radio Ramogi Kawa tudore achiel kachiel kawariwore kod Ramogi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jothumbe gieki magocho live ka tokeno 10 live band
mochiek nyaka macha tuna. Nyinga DJ Kolokol Instrumental. Boy handsome mama dawe roji bed and breakfast sama tekni. Tiluma mane ngeja the entertainer. Nyinga en Solomon Atito kapaya gudi kete manaka. Koba. Everybody bossa. Wakelo ni nyasi ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo joka nyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma mana Ramogi TV Lindra Ramogi kod DJ Kolo tayo ni chenro maliet mar thum dagmor. Ngeso ka ngeso sang'wen otieno. Nyakwara Mugejuang dakika inaboro tok sachiel marukinyi machiegni e twak maro mokwongo e chenro maru piny matai nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugejuang e thuolo mwantiere godo kinyi makawuono wadwa twak kotudore kod chulo jong'anyo mohinyore. Wang'e ni chieng' tich ariyo mano mar jumani e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod Ogai mano mar ODM Oburu Oginga ne yango gik magisetimo e agenda 10 madito e pacho kae. Jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni omenda mano maderom $2 billion oket tenge ne chulo jogo mane ohinyore e kinde ng'anyo. Ka mano owacho ni en kinde kochakore kinde ng'anyo mar higa mar 2017. Kopogore kod mano bende jatend piny Kenya William Ruto ne wacho ni gibiro bedo ka gitiyo machiegni kod duol mano mochung'ne kata riwruok mochung'ne kedo ne ratich oganda e pacho kae mano Kenya National Commission on Human Rights kaachiel kod duola mang'iyo kaka obila tiyo e pacho kae IPOA mar mondo mi giyangane ni to gin jomage mane oyudo hinyruok e kinde ng'anyo mondo koro ochak ayanga chenro mar chulo gi achiel kachiel. Ka bende jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni chenro mano mar chulo jogo mano hinyore e kinde ng'anyo owinjo bed ni rumo dwe mar 6 mano mar higani. Kata kamano penjo makoro wapenjo ni to bende osefweny jogo kata oseyang jogo mibo bed ka ichulo kosibo bed ka itiyo koda chenro mane e fwenyo jogo ma uwinjo bed ni ichulo mane ohinyore e kinde ng'anyo kata jogo ma johera magi ne otho kata nowito ngimagi e kinde ng'anyo. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakwara Mugejuang abedo jahawi antiere kae kod Clarice Oganga mano jakoma mano mar Kenya National Commission on Human Rights kaachiel kod Commissioner Ken Williams Nyakomita ma ena commissioner mano ka IPOA. Yena mar mondo mi achak kodi Commissioner Nyakomita oyaure ichiwo nade? Wachiwo maber kabisa. Erokamano. Machiegni network. Erokamano kabisa. Wendona machielo Nyakwara Mugejuang mana kaseng'isi en Clarice Oganga. Clarice Oganga ma etielo mari mokwongo mano mar biro e Ramogi TV machiegni ichiwo nade? Erokamano achiwo maber. Machiegni network. Nyakwara Mugejuang in bende arwaki ni machiegni bed thuolo mano mar chwalo ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bini nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Adona chak kodi Clarice Oganga in kaka jakom mano mar Kenya National Commission on Human Rights. Jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni bobed ka itiyo koda Kenya National Commission on Human Rights e fwenyo kata e yango jogo mano hinyore e kinde ng'anyo e pacho kae kaachiel kod familia mag jogo mano wito ngimagi. Kamano osechopo kanye en gino ma use yango jogo mibo bed ka ichulo kosango matimore. Clarice. Erokamano maduong'. Wamor ka wan ka kawuono nikech king'eyo ni gazette notice mane wacho ni tijni onego chakre nokete week manokalo cha. Koro kawuono en week achiel. Koro koka jatend piny no wacho ni idwa chak chul jok mano hinyore. Koro koka Kenya National Commission on Human Rights wanyalo wacho ni ji wacho oko ka ni nitiere list mar jok ma idhi chul. Gima nyalo wacho ni jok mano hinyore ng'eny gi no report kuonde mang'eny. To ka ng'adi mana matin list nitie kosen miriambo. Anyalo wacho ni nitiere list but ok en comprehensive list.
nikech list mantiere en list moa kuom organizations manokao ripodegi machalo IPOA, machalo Kodwa, machalo police, machalo siptal. Koro list no en information minya luong ni administrative data. Inge data moro ma kidhi siptal tikao data ni, kidhi IPOA tikao data ni. Koro nitiere jok manosetimo report ni negi inyore ndalo mane gini notimore. Koro list no to ntiere. Lakini comprehensive list, ntiere jok moko manodhi kata NGOs, negidhi civil society organizations, to ntiere jok moko makata pok no report wachni. Koro wadwa manyo jogi mane poko report. Kwase yudo jogi, kata kwa riwo gi list moro ma nobedo reported other organizations, mano a comprehensive list ma wawacho ni wabro present to the president. Koro kaka sani, list mantiere no oken list ma bobedo presented ni en final list. En list mwachako godo. Kamane ko kawacho. To bende bobedo kingiswa ni list makamano seche moko entiere koda GAD ma seche moko list makamano sebedo godo to joma moko mabende ubobedo kumanyo ubobedo kutiyo kod yo mano mar manyo joma kamago. Yena mar mondo me arwaka commissioner nyako mita etwako kinyi makawuono. Commissioner angeni IPOA bende nitiere koda tich maduong' ahinya e chenro ni mano mar neno ne jong'anyo oyudo ratiro margi nikech kata obedo ni wacho ni ngima to koselala kata mi pesa maromo nade ok nyal duoko ngima. Kata kamano IPOA en duol ma ochung' ne nono tijo obila e pacho kae kendo kawo okang' mager ne obila ma otimo maundu. To ng'eni jong'anyo makamagi thothgi obila ema ne ochielo gi magina mowito ngimagi. Nitiere moko ma bende odong' kod hinyruok manyaka sani. Tich mar IPOA to nitiere kanye ahinya te chulo jong'anyo mohinyore kachiel kod jogo makoro familia margi ywak joma nowito ngimagi. Erokamano kendo amoso nyikwa Ramogi no oyawre. Ipenjo ka list ntiere to aparo ni jatelo mar human right do osaduoko maber ni list ntiere to list luore gi migepe mopogore opogore. Joma no report cases kuom IPOA kata nikech kaka ing'e mandate wa ni mokwongo wa act on our own motion mokwongo. Ka incident otimore wanyalo wuok wadhi fwambo kendwa kata jomo inyore kata familia ma jomo inyore nyalo biro report kuom IPOA. Koro report ma wan go kata nyinge ma wan go ma cases mwasa investigate kata mwasa nono mago to report mantiere ma anytime magidwarore to wadro mana chiwogi. Inyalo wacho ni GAD masiji moko ne ochwalo case ne IPOA mar mondo mi okonygi kata cases ginadi ma IPOA nitiere godo gi sani. Cases ng'eny nikech king'iyo kwachako gi Gen Z, wachako gi sufuria movement, Azimio demonstration. So cases gi ok en case achiel, gin cases mang'eny nikech Azimio ne nigi cases, Azimio movement, kidhi kuom sufuria movement ne nigi cases. Kwang'iyo the Gen Z demonstration, the initial one ne nigi cases, Memorial bende nigi cases. Koro cases ng'eny to gima timore ni cases mang'eny gi cases bopogore opogore. Ntiere joma nohinyore, ntiere joma be noko report kuom wan odhi report kata kuom NGOs moko. To be ntiere nikech cases gi ok gin mana ntiere kata police be manohinyore, ntiere jo media manohinyore. To ntiere be agencies moko manohinyore to noko hinyore kuom police nikech ka ng'anyo timore ntiere joma ringo, ntiere joma gore piny, ntiere joma be nyalo bet nohinyore to family gi poko bedo recognized. Koro agencies ng'eny ma bro come up with this particular list, but gima nyalo wacho ni kuom all cases ma IPOA nego database ntiere ma anytime ma cases gi oluong mondo gibed submitted then wabro submit gi. But also gima nyaka wang'e ni ok en mana joma ne police ohinyo kende. Ntiere jopiny mang'eny manohinyore kaka jomoko ni nyayudo ni kata ute gi nowang' kanying'e ni police ok en involved. Koro kinya wacho ni IPOA nigi data no. Koro data ni nyaka bed constituted maluore gi other agencies manokawo that particular data gi kuma ne gi report including hospitande mantiere nyaka chife jodong gwenge mano ndiko gigo. Koro apani list ni en list ma dibet maduong' kabisa to agencies gi nyaka report gi kaluwo kaka wan wanyalo kelo maluore gi kaka ne police gima ne police otimo. To agencies moko koro nyalo kelo kaluore joma jedi manodhi hospital to ko report these cases.
Yena mar mondo mi aduke ka Clarice mana paro mabende ang'isi ne umakanyo wacho ni list to nitiere kata makamano list makamano podi udwa mar mondo mi umedane ng'iyo joma moko mar mondo mi umede list makamano kapok uchwale achiel kachiel ne jatend piny Kenya William Ruto. Yo mane makuru dhi tiyo godo mar yango ni adiera mage joma ne ohinyore e kinde ng'anyo mar mondo mi kiko bedane kes moro ma seche moko nitiere ng'ato ma adiera no hinyore familia mare seche moko jahera margi notho tiyudo ka jogi gionge list to seche moko joma ok owinjo bed ni bede list kacha ema nitiere list kanye yo mane kata criteria mane mudhi tiyo godo. Hero kamano nitiere koka wasepango ni wadhi tiyo. Namba achiel koka wacho ni list organizations mang'eny nitiere gi list koro mago to gin wanyalo wacho ni gisebedo verified. Mano onge gi shida nikech wabo kawo list ma organizations giten tiere mondo wa confirm ni ng'ato oko report diriyo. Inyalo yudo ni ng'ato no biro report Kenya National Commission, ochako dok IPOA, ochako dok police, ochako dok CSO. Koro mano list ma wang'iyo to wa verify ni ng'ani no report lakini okonego oa pia kuonde te. Mano list mokwongo mar jok mano report. Koro ntiere jok miwacho ni noko report. Gin mana e ot ne gidhi siptal gilinga linga kanyo. Koro gima watimo sani waoro notice chakre kawuono jok mano ko report wadwa ni udhie ofise wa kuonde mantiere te mag ofise mag Kenya National Commission on Human Rights. E Kenya ka wantiere Mombasa, wantiere Kisumu, wantiere Nyahururu, wantiere Wajir, wantiere Garissa, to wantiere office maduong' mantiere Nairobi. Wadwa ni wamigi kaka wik ariyo kata wik adek mondo gibi giwach ni ma report ma wantiere godo. To wang'e ni ma ok en court. Ing'e ni court ema kidhi to dwaro ni igol evidence beyond reasonable doubt. Koro ok wadwa tiyo gi standards mag court mag beyond reasonable doubt nikech ma ok en court. Ma en mana gima idwa notim mondo okony jok mano hinyore. Koro nitiere gima wabro ng'iyo. Ka nitiere gi medical report mano nyalo konyo kesni. Ka nitiere gi police report mano nyalo konyo kesni. Ka ni report e organization mano nyalo konyo kesni. To jok mano ko report gionge gi medical wanyalo dwaro maybe ng'ato obi okony ke owachi corroborate in English corroborate janeno moro owachi ni en adieri ng'ani no hinyore. Kose corroborate kamano to wanyalo ketie list. But gima wang'eyo ni Kenya samoro ji nyalo wuok mang'eny makata noko hinyore. Koro mane momiyo nikech mano gik matimore nikech koro ji winjo ni nitiere bilion 2 ma ogoli koro embo dwaro pesa makamano. Wang'eyo ni mano to bro timore. Koro gima wadwa timo wadwa tiyo gi the legal process ma wacho ni ki give false information police inyal teri ka police mondo maki mondo oteri through the court process. Koro jopiny nyaka ng'e ni kibiro mimiyo wa false information nitiere consequences to that false information. Lakini wadwa kawo wike ariyo kata wige adek mondo waluong ji obiyo miwa information. Lakini kata kamano wan wawuon wadwa chako wuok kawuono wadhi kuonde ma wang'e nikech wase map kuonde ma gik manotimore 2017, 2024, 2025 wang'eyo counties gi constituencies gi kuonde mane gigi otimore. Koro kata kamano wabodhie pap mondo wanyis ji ni gini emwatimo kama kaun gi information biuru mondo wakaw. Akeka in thuolo mar wacho kuonde ma seche moko seyango kochakore higa mar 2027 nyaka sani mubo bedo ka wuothe mar mondo seche moko ng'at manitiere kacha to noyudo midhiero kata nohinyore kinde ng'anyo onyalo bedo ni koro prepare ni jo Kenya National Commission on Human Rights biro bedo ka biro we awuog oko mondo an bende dipoka ochula inyalo ngiso wa kuonde mo seyango mubo bedo ka udhi Clarice. Kane watimo mapping gik manotimore 2017, 24, 25 inyalo yudo ni 2017 ng'enyne notimore yo Nyanza gi Western gi Mombasa gi Nairobi. Inyalo yudo ni ng'eny demonstrations notimore kuondego. Kidhi 2024 to notimore almost countrywide. Ok countrywide but almost countrywide. Koro mano bomiyo wadhi kuonde mang'eny Kenya mondo nikech ne Gen Z protest jo Gen Z no wuok kuonde mang'eny. Koro mano bomiyo ni wadhi kata kuonde ma ofise waonge wati gi partners machalo IPOA kuonde ma gintiere mondo gikonywa kawo evidence no. 2025 be ntiere kuonde mo wase map Nyanza, Mombasa, Kisumu, Nairobi.
but pod wa receive information kata kuonde machalo Nyeri ne nitiere jok manowuok ne waneno last year ne nitiere jok manowuok yo Nyeri Kiambu Thika mane o demonstrate to gimbe ne gihinyore koro wase map iga ka iga eka wabro miyowa wayudo the right information ne jok manohinyore in every year ma wa collect information. To bende nitiere timeline mano mar identification ma omiyo nikech wang'eyo ni wantiere dwe mar adek wadong kod dwe mar ang'wen abich auchiel wanyalo to ni dweche adek to jatend piny dwaro ni chenro mar chudo rum by June. Nitiere timeline mano mar identification momiyo. Koro ingeni gazette notice no dwani watiek tijni within 60 days. To koka waketo nikech oken mana identification kende. Kwa se identify into verification kato wa ng'iyo ni ng'ani no yudo injury mane to waneno ni ng'ani injury mano yudo onego chule pesa di. Koro gima watimo wadwa miyo gi wige 2 mondo giwuog gibinyiswa ni gine jok mano hinyore. Koro bang wige 2 no koro watimo verification. Bang verification koro waneno ni onego beni chulo gi pesa di kato wa submit gino to the executive koka nowachi mondo chulgi. Commissioner Nyakomita yena mar mondo mi aduoke twaka ang'eni IPOA bende en achiel kuom aduola ma jopiny jaketo nyong'ong'a kata ng'iyo ahinya e menyo gigo matimore. Iwach konyo ni untiere kod buche mopogore opogore kendo nitiere jogo mane ochwalo buche kuom IPOA. Bende jogi kinde makoro idhi chulgi. Yes, wasewacho ni chudo tok nyal duoko ngema, chudo ok nyal miyo ng'ato odog kaka ne nitie. Kuom ranyisi nitiere jogo ma nodong kod ng'ol tok hinyruok e ng'anyo. Kata kamano, chenro mano mar yudo ratiro ochopo kanye e buche mathoth ma untiere godo gi. Bende wanyalo wacho ni progress magi ochopo kanye ma e kinde makoro jogi bobed kichulo to ng'ato nyalo winjo mamor e chunye ni ochula to obila masche moko ne ochielo nyathina gi magina motho kata nochiela ba dong kod hinyruok en bende okawne okang' kaluwore kod chike mapacho ka achiel kod kata jok mane utegi owanga kata mago mamoko man seche moko nohinyore ma ok yore mago manie obila emo hinyogi. Commissioner. Erokamano. Koro cases gi kwang'iyo cases mano bedo reported cases ni kiwango mopogore opogore. Ing'e kaka jopiny be paro jopiny en ni seche moko ka gimoro timore sani to nego beni polis no imako kinyi tere court then kiny machielo itere kanye en jela. To seche moko watiyo gi agencies mopogore opogore. Koro sani kaka sani ka wayudo case mar polis kotimo maundu mora mora to police ni wachako investigation. Koro kwa sa investigate police ni to wakawo file watero kanye e ODPP nikech kaka ing'eyo ni IPOA onge powers mag prosecution is only the ODPP magende man gi power marango mar prosecution. Koro file ni koseteri ODPP koro ODPP ema advice ni fine au prefer charges ni charges they are okay then koro otimango the files ko kitero kanye itero e court. Koro until then kwa sa submit cases gi e ODPP kanyo koro jo matimo nonro kanyo makoro teko gi berume nikech gisatimo gimora mora maluwore gi kaka act wawacho. Then bang mano koro wambe koro walwa mos kaka case dhi e court nyaka chieng' moro case room. But king'iyo dwe achiel mosakalo cases wasa loyo cases madhi cases abich in the last 1 month ma nyiso ni cases kata jomotimo maundo kata polise motimo maundo gi report mawuok kata judgment mawuok en judgment mar very positive nikech kaka ing'eyo ni IPOA poko owito case mora mora mano nyiso ni file wagin file mabero. But gima kero nyak wang'e ni wan okwa many polise wan wa investigate maundu mane i police nikech police matiyo maber matimo tije maber onge kuma IPOA ni gode gi problem. In fact mago police ma wa support mondo mi bed recognized kendo gi bed awarded. Lakini maundu mane police mage jok ma manyo i police kanyo mondo police kik bed gi maundu koro kiwacho kuom numbers wan gi numbers ma kaka cases for example nikech cases koro gi date back nyaka 2017 to nintie injury ntiere death to cases mosa bedo reported wan gi cases ma moko gin active investigation but edwe kaka e quarter one go sani ni wan gi cases madhi 70 man wasa submit ODPP ma ODPP rito mondo gitim nande gitere e doho mar court to wambe gi around 270
6 cases man sani ni e doho mar court mwarito mondo ruling owuog oko. Yeah. To cases ma untiere godo gi Commissioner Nyakomita, ere kaka gibro bedo ka gikonyo e nyayo chenro mar chudo ma koro winjo bed ne ichako ayanga e pacho kae, Commissioner? Mana kaka nawacho, nikech cases gi kaka jatelo mar human right wacho ni files bro bedo submitted. Koro cases gi already wan gi file nikech gin active cases mar going on. Koro bro bet mayot kabisa ne jok mano report cases gi ne ipoa nikech en mana koro picking the wakakawa koro cases go twa hand over kum jatelo mar committee mar chulo jo mano inyore go. Kendo cases gi king'iyo kaka cases gi chalo kata ka nitiere jomok mano onini mano otho to wan gi jonyuol gi wan gi wede gi mane be nie list no. Koro en gima yot kabisa nikech koro kwa miyo gi list no kata kuom jonyuol gi then jonyuol bro feel ni ya case norumo police makama no bedo charge kata gi mada but still compensation nikech kaka ni wacho ni compensation no cannot actually ok nyal konyo ngima mar ng'ato, ok nyal duoko lit ma janyuol kata lit ma relative no yudo, but en gima ber ko nyalo ka janyuol kata relative mar ng'ama no kata no owito ngimane nyalo ng'eyo ni kare record ne ntiere clean to kare kendo pod inyalo pare kata bang' iko osiepne mane manotho e weche mag ng'anyo go. Ang'eni ji nyalo bedo ka penjore Clarice ka duke twaka e kinde makoro chenro mano mar chudo bro bedo ka chako ayanga. Chenro no ibo bed ka itime yo machalo nade, ng'ato bo bedo ka penjore in ka achiel kod Commissioner Nyakomita usewacho ni list to bor ji thoth ahinya nikech kwa ng'iyo ko chakore higa mar 2017 wantiere kod higa mar 2017 2024 kaachiel kod 2025 gin ji mathoth ahinya manitiere to omenda ma ogola en mana biliona mana 2 ma jatend piny Kenya William Ruto oyang. Gin chenro mane ma utiyo godo mar mondo munene compensation process makamano obedo mitime e yor ler kaachiel kod mano ma jopiny bende nyalo wacho ni adiera ma to time e yor ler ma onge mibadhi moro amora to bende biliona 2 no bende romo jogo duto kalore ni wacho ni bor. We achak gi penjni mar 2 ka biliona 2 no romo. Ing'eni sani ok wanyal wacho ka biliona 2 bro romo kata ok bi romo nikech pod waonge gi list ma comprehensive. Sama list osewuok mwaneno ni jogi oyudo injuries machal nade to pesa ichulo adine injury ekwa nyalo wacho ni pesa ni tin kata pesa ni ng'eny, lakini wan gi mwabo timo wabo oro list no gi nying jok mohinyore gi jok ma onego chul gi pesa monego chul gi wabo oro ne panel mane jatend piny oketo cha. Koro bro chuno ni ka gin jok mang'eny bro chuno ni gibo kwa parliament mondo med gi pesa mondo chul jogi te. To kaluore gi penjo ni mokwongo ni ratiro mane mwaketo koro wang'iyo gini diriyo. Number 1 wadwa ni walos chik mar piny ma wadwa luongo ni Reparations Act. Koro Reparations Act ni wang'iye ne gik moko temo setimore e piny ni mondo kiko bed mana ni en jo demonstration kende e ming'iyo, but mano ok en process mabro rumo sani nikech en chik ma nyaka dhi parliament, nyaka timne public participation, nyaka timne gik mang'eny. To chik ni wadwa ni okava gik moko temo setimore Kenya ka mondo serikal oneko ka ibo chul jogi kata kibo chul gi mos. Lakini nitiere part mar 2 mar wachni ma en mana compensation ni makoro gimwatimo waloso compensation framework. To compensation framework ni bo bedo transparent nikech wabo tere ne jopiny mondo one public participation mondo ne ni kama ekoka wa identify jogi, kama ekoka waneno injuries magiyudo, to kama ekaka wa recommend ni ochulgi. Koro mano bo bedo short term ma jok midwa chul sani makoro bro chuno ni waloso framework ma bro bedo transparent ma jopiny bro neno mong'e ni kama ekoka watimo tijni. Koro ken gimitime e buo mesa kata itime jok matine ma bro timo. Koka sani waseloso committee. IPOA nitiere committee no, police nitiere committee no, LSK nitiere committee no, other non-governmental organizations nitiere committee no, but nitiere kata representation from victims. Mabo bedo kanyo monde gine kata nyoro ne wan gi chokruok monde gine ni gini itime ler, onge ni idhi sonying jok moko, idhi kwan jok moko ma wakia ni gima notimore. Koro list gi gibo konyo wa verify
mondo wang'e ni ng'ani o report diriyo, ng'ani adieri noyudo injury, koro mane transparency mwamanyo mondo watim mondo wayud list ma very comprehensive. To kapod ntiere mana kumi Clarice, en kaka jakom mano mar Kenya National Commission on Human Rights. Adiera wang'e ni weche mago ma utudore kod ratiro mar dhano gin weche ma seche moko tek ahinya. Kata kamano, jogo ma jog gi notho e kinde ng'anyo gi jogo ma noyudo hinyruok, ibo bed kichulo kiwango maroma kose chudo ni obo bedo quantified e yo machalo nade mar mondo mi one ni ng'ani seche moko ne ochiel tiende gi magina odong' gi hinyruok, ng'ani seche moko lwete no hinyore, akeno obo bedo e yo machalo nang'o. Ang'e ni mano e penjo ma Nyakwar Mogi Jong nyalo bedo ni penjore, an nyathina notho inyalo chuladi, an ero adong' ok anyal wuotho, seche moko ok anyal tiyo gi lwetena, idhi bedo e yo machalo nang'o. Erokamano kuom penjno. Ang'e ni ji mang'eny penjore ni wadhi tiyo gi criteria mane mar determine ni in iyudo ma to ma yudo ma. Koro koka wasebedo piny mwawacho wadwa tiyo gi koka judiciary timo ga compensation margi. Samoro ka ng'ato otho kata kano oyudo accident motho ma wede ne odhi e court, nitiere kaka court ng'iyo ni mane en nyathi, mane en ng'ama duong', mane en jahigni 70, mane en jahigni 50, to gi compensate depending on tich mane timo, iki ginadi to ji adi mane depend on you. Koro wadwa tiyo gi the criteria ma courts tiyo ga godo, nikech court be identify kani inyori ituro tiendi ok bi chuli the same amount kaka ng'at ma maybe oturo lwete kata ng'at ma otho. Koro mane criteria mwadhi tiyo godo, ok en gima nyien, en gima court osetiyo godo, to nitiere judgments ma court osegolo ma spell out koka gi compensate jok ma gi award jok mohinyore. Koro mane e criteria mwadhi tiyo godo mondo wang'e ni ng'atni dhi yudo mopogore gi ng'ani, ok dhi bedo standard nikech ji ohinyore mopogore, jok motho be ikgi opogore, ne gitimo tije mopogore, to ne gintiere gi dependents mopogore. Koro nyaka wa take into account issues machal kamago kwa determine ni ng'ani onego chule maybe mang'eny molo ng'at moro machielo. Commissioner Nyakomita, minya mede kanyo? Gima nya medo ni list gima ng'eni list to bro wuok gima wan go sani wan gi genuine list joma no report, to kendo gima nyaka ng'e ni nitiere jomoko be in witness protection ma nok gidwa report cases gi, nok gidwa case gi serikal, nok gidwa case ni odhi report police ni police ogoye kata ni ohinyore ka ji ng'anyo. Ang'o momiyo magi timore? Luore nikech ji nigi gik mopogore opogore. Nitie nitie joma feel e Kenya ni cases take too long, koro ok gidwa ni gibed part of that particular case. To be nitiere jok ma even in this case I'm very sure kata ka kochakore ka list ochakore to kapani list di kata ni nitie moko mar very confidential kaka jok mane witness protection ma their images and their identity okonego beni wuok ratiro public nikech luore gi cases ma gibedo handle. Koro ang'eni cases gi mana kaka jatelo wacho ni cases gi biro wuok mang'eny kendo ji biro mang'eny, but the only thing ma biro konyo ni kata jok mane poko report cases gi sani koro gibro realize ni kare nitiere chudo gini, koro awuoga adhi atimo ang'o, awuoga adhi a report. Apano ni jatelo mar human right golo ratiro makare ni nitiere gik mang'eny mibro ng'i, koro wacho ni na inyora but ni inyori nang'o, be in gi any supportive kata corroborative information manyalo support wach makaka ni inyori. But gima an go gadiera kendo an go ratiro ni cases kat joma no report cases the police station, IPOA gi other agencies, then files go gin files ma are active and they are very clear, maonge ng'at ma biro gi file mopogore gi mano bedo reported unless kanoko report by that time to en gi supporting document. To ang'eyo ni kinde ma jatend piny Kenya William Ruto ne loso mano chieng' tich ariyo mano mar juma ne kinde mane gigolo ayanga mano report mar agenda par madito mano ma pacho kae. Bende wacho ni wang'e ni gibo bedo ka gikedo kod wechego mago mag chocho ratiro mag jopiny ahinya nyate kinde mag ng'anyo. Commissioner Nyakomita, wang'e ni magi to obila ema kinde mathoth waneno ka tiyo kod teko mathoth kuom jopiny e kinde ng'anyo, kata obedo ni wang'eyo ni chike ma pacho kae to yango ni obila ok winjo be ni tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo, winjo be ni girito jong'anyo e kinde ma jong'anyo wuok oko ka ng'anyo. Kata kamano mano pok waneno katimore e Kenya ka. Wanyalo wacho ni jomichiwo nega arita gin seche moko mana lakteche kata jopuonje kinde mag ng'anyo, lakini jopiny ma wuok oko ng'anyo ka gimanyo ratiro margi e gik ma sirikal timo to obila tiyo ga kod teko mathoth. Weche mag obila tiyo kod teko mathoth, un kaka IPOA utemo kedo go e yo machalo nade mar mondo mi
wawach ni obila marori manitiere sekta mar obila oked godo mondo gibed ranyisi kuom jowetegi mamoko. Mana kaka nawacho ni obila te ok richo. To kendo gima IPOA timo, IPOA ok ng'i ok luwo obila ni wang'uyo gi ng'iyo moro moro manti wang'iyo gima gitimo. But obila ma jonjore kata obila ma joma undu mane i obila kanyo mage jok ma wang'iyo be to kata joma timo mabecho. Nitie gima iluongo ni public order management. To public order management ng'iyo kaka seche ma ji ng'anyo, polisi onego bed ni timo ang'o, polisi onego bed ni tiyo gi teko marom nade seche ma ji ng'anyo. Sani koro IPOA wan gi monitoring team be gi training. To gima watemo ng'iyo ni e syllabus be mar polise. Ere kaka wanyalo make sure ni e training seche ma jogi ni training kata jotendgi seche ma gin e training. To kendo wasatimo training kata nyoro ne jomoko ochako training moro. Inspector General osabet rano these trainings mag public order management mondo jotend polise ma seche ma ng'anyo timoregi ang'o monego bed ni gitimo. Koro e syllabus gi kae watemo kelo new ideas nikech kaka ing'eyo ni police sani king'eyo police is almost 102 years something of the sort. To 102 years syllabus mani puonjo gi chon, syllabus keep on changing. Kaka sani king'eyo kata imagine crime, ok en crime mar 5 years ago, crime keep on changing. Kata ng'anyo, ok en ng'anyo machon, ng'anyo opogore kaka sani ji ng'anyo. Ing'eni chon kane police owuok to ji ne ringo to ji wuok dhi kuma gidhi. To sani ka police kata ka gi ng'anyo to ginyiso police ni bi. Koro giromo gi police ndikandi ineno. But gima timore ni e training syllabus mar police watemo kelo ideas manyalo konyo mondo mi police obed gi the current information kata current measures mar deal gi seche ma ji ng'anyo. Mar ariyo jopiny be wakwayo ni seche ma jopiny ng'anyo nikech police onego bed ni miyo ji security kendo konyo mondo kik maundu donj e joma ng'anyo. Seche ma police kata joma ng'anyo inform police ni wadhi ng'anyo kama, then police onego bed ni gikelo police moromo manyalo protect this joma ng'anyo nikech achiel joma ng'anyo nyalo bed ni gin gionge weche mang'eny lakini jomok ng'any mabiro kwalo gige ji kata mabiro inyo jomoko ema kelo problem miyo seche moko yudo ka koro ntiere kedo. But gima wakwayo jopiny be ni seche moro amora ma gimbe gi ng'anyo to gimoro amora wuok nikech seche ma ging'anyo wambe wantiere human right ntiere, timo monitoring seche ma ging'anyo, IPOA ntiere gi other agencies be ntiere. But ka gimoro amora nyalo wuok at that particular time, then wakwayo jopiny mondo gimbe gibed thuolo mar report these cases e seche ma gitimore nikech seche moko yudo ka jopiny owuok dhi e media wacho ni no timno kama no timno kama, but cases ma gi report onge ng'ama wuok ma bi report case ni at this time no anyore kama. Koro mane gima nyalo kwa jopiny seche moro amora ma gi feel ni police otiyo gi teko moloyo teko momigi in the act, then they should feel free to give work in this of the agencies to report this case so that we can actually wanyalo ndiko statement, wanyalo follow up, kendo wanyalo tero gi e court be. Jopiny anno ka ng'ato penja kan ni IPOA na wacho ni jopiny winjo be ni golo kata chiwo mano gigoyo report ne jopiny. To penja kae ni jo IPOA tiyudo kanye mar mondo mi wago report kata wachwal buche magwa ne jo IPOA nyako mita. Erokamano. Koro IPOA wan gi ofise aboro sani lakini sani koro nyocha wamedo ofisi ariyo e Turkana, Marsabit gi Lodwar. To ofise ma wan go sani wan go office Kisumu. Koro Kisumu handle 6 regions or 6 counties. Kisumu handle Nyamira, Kisii, Homa Bay, Kisumu, Siaya gi Migori. Wan go office Mombasa, mane Mombasa region. Wan go office Garissa. Wan gi office Nyeri. Wan gi office Garissa, awacho Garissa, wan go office Nyeri. Wan go office Merube. Wan go office Kakamega, kendo wan go office Nakuru gi one go office North Rift Bay. Yes. Koro magi office wagi Nairobi be. One go office. Makoro jopiny nyalo chopo office mora mora to koro gola kata chwalo bura margi. Bende nitiere gigo madwarore. Kose gin bende ka gichopo kacha to nyaka gibed gi kana wach ni evidence. No, offices go ka jopiny man aluora ma kuonde ma wacho go nyalo donjo mar report case mora mora kaka luore ko gibiro ma gi report case to koro jowo mane ground bro nyiso gi gima is required
monego bed ni gi submit. But also king'iyo kata website wa be is also very interactive. Koro website wa inyalo make case through the website. Ok ochuno ni nyaka idhi office direct. Inyalo make case in the website. Inyalo report cases in the website either anonymous kata open. To kendo gima nyaka jopiny kendo ng'e be ni apart from even making case in the website, nitiere be in our regulation forms mopogore opogore ma ipo sagolo mane omiwa teko mondo wagol. Ing'e ni chon forms kaka mag P3 ki nyaka idhir police ma police ni form. But no realize ni en gima tek seche moko ka police otimoni gima ok ber. To ere kaka idhi kwa form mar P3 kendo. Koro e regulation wan gi form mar P3 kata king'iyo in our website wan gi form mar P3. Koro inyalo download form mar P3 ni kata nyaka we office wa, then instead of going to a police inyadhi gi form ni e daktari manothiedhi, then daktari manothiedhi nyalo sign, then the procedure just continues. The same time wan gi form be mar postmortem. Ing'e very well ni seche moko kaka chon postmortem nyaka ikaw form either kwa police. To sani wan gi form mar postmortem na inyalo download form no be tidhi adhiya direct, then postmortem kan inyalo mana timore. Koro magi documents moketo available ne jopiny mondo jopiny nyalo tiyo gi form gi mondo cases gi be odhi piyo kaka dwarore. Clarice kaduketwa ka wang'eyo ne kinde ma magi duto timore, wang'eyo ni nitiere familia ma jogegi nohinyore kinde ng'anyo, nitiere familia ma johera mage nohinyore kinde ng'anyo, e kinde ma chenro mano mar chudo koro dwa chakore ayanga sani. Be nitiere wanyalo wacho ni chenro ma bende nitiere godo kaka riwruok makedo ne ratich oganda e pacho kae, mano mar jiwo familia makamagi e kinde gima akena wach ne joma johera gi notho seche moko bo bedo kaka chiero adhola kaluore kod lit ma pod gintiere godo, to joma nodong kod hinyruok be pod gintiere godo. Be nitiere chenro mano mar jiwo kata supporting familias makamago e kinde ma koro chudo dwa chako? Clarice. Erokamano. Ing'eni king'iyo wach reparations. Ji paro ni en mana pesa kende, compensation. Reparations ok en pesa kende. Reparations ng'iyo gik mang'eny. Compensation en mana achiel kuomgi. Nitiere gima iluongo ni restitution. Restitution en temo duoko ng'ato kuma ne ntiere. Kane olus tije, itemo duoke mondo odog tije no. Kane maybe biashara ne no dhi marach, iduoke kanyo. Mano en achiel. Nitiere miluongo ni rehabilitation. Koro rehabilitation ni emiwacho ni ka ng'ato nohinyore to pod dwaro mondo miye medical care, imiye mano. Koro recommendations mwadhi timo ne sirikal ok en mana pesa. Ka nitiere jok madwaro medical care, mano recommendation mwadhi timo. Ka nitiere jok madwaro psychosocial counseling, mano be nitiere gima wadhi recommend. Ka nitiere jok madwaro social services, mano ing'eyo somo, maybe somo ne no gik gi kanyo. Maybe ot be no dhi mana kamano. Maybe oonge kata gi pesa kamodage. Koro wadwa ni mado be wanyalo recommend ni jok moko okete cash transfers ma sirikal timogi. To nitiere kendo gimiluongo ni satisfaction. E wach reparations ni. Koro satisfaction ni ok en pesa. Samoro ena public apology. Wacho ni kaka jatend piny nyalo wacho ni ayie ni gini notimore to nokotimore maber. To agone jok mane gini otimore negi mos. Mano en achiel kuomgi. Nitiere gimoro miluongo kata ni memorialization. To mano inyalo neno kata example bomb blast. Dong neno bomb blast mano timore town cha. Ineno ka joloka nodhi mondiko nying jok mano hinyore te. Mar wacho ni wiwa ok owil kodu. Waparo nyingu bo bedo ka e historia ni gini notimorenu to pod waparo nyaka sani. Koro mano be nitiere gima nitiere. Kenya ka wasetimo kata truth, justice and reconciliation process. Mane temo keto jopiny kumoro achiel. Monde wawach gik moko temo setimore ne jo Kenya, monde wane koka wanyalo bedo piny, wang'uon ne jok manokosonwa, but wane ka gini nyalo yudo justice. Mano be process achiel manyalo timore. To mogik, to ma sana luwore gi tich ma commissioner gini timo. Iluongo ni non-repetition. Ok wabinuoyo gima notimore no. To mano igima dewa gomb monde wabed piny kata gi jo security sector. Monde giwach ni ok gibi dwaro ni gini timore kendo. Nikech non-repetition dwaro ni
gitim security sector reforms. To ero owacho achiel ni gima gitimo sani en training gi capacity building. Mano achiel kuom security sector reforms. Kato nitiere judicial reforms. Ka cases gi odhi e court deal kod ginade. Be court ng'iyo ni magi ok gin normal cases, but gin special cases madwaro special treatment. Koro wadwaro kata judicial reforms. To mogik, en wacho ni reparations wang'e maber ni ok biduoko ng'ato kuma ne ntiere. But ena temo loso kama nokethore. In fact, king'iyo the word reparations, owuok from the word repair. Wang'e ni gimoro kosekethore, inyalo mana repair. Ok inyal duoke kuma ne ntiere. Koro process madhi mbele ni, ena process mar wacho ni gini notimore marach, to wadwani wasudi, wago mos, to wasudi, kantiere kuminyal konji, monde maisha gi odhi mbele, mane gima itimo sani. Koro en process manyaka wang'i ni which one en appropriate for ng'ato ka ng'ato. Masani e gimomiyo sani wang'iye jok mano hinyore e demonstration. Pok wang'iyo kata jok mano lose property gi during demonstration. Pok wang'iyo jok mane ohala gi odhi piny during demonstrations. Serikal o prioritize jok mano hinyore gi jok mano tho. But en conversation mok nyal rumo sani, pod obro dhi mbele. To ok en the first time magini timore. Kata pinje maloka, pinje maoko, waseneno ka gisetemo tijegi. South Africa notemo timo gini after apartheid. Rwanda, the Rwanda genocide, negitemo timo gini. Koro wang'e ni en gima pod timore. En mana ni ka jogi wasetemo repair gimano otimore negi. Wadwaro mana ni sirikal owach ni ok wachak wan timo gini. To wasebedo kwa loso gi jatend police. Ere koka wanyalo address issues mag demonstration. To gima ni winjo ka jatend piny no wacho, odwa ni watem losa ni framework moro mar demonstration gi protest. Kata public assemblies. Mabo miyo ratiro ni ka ji dwa dhi timo demonstration, ere chike magiboluwo. To wan kaka Kenya National Commission on Human Rights, wasetemo somo koka pinje moko timoga wachni. To iwacho gimoro ma en marajieri. Ni samoro ka jok moko demonstrate or dhi maandamano, to wacho kuog mang'eny. Ineno jopuonje dhi maandamano. Lakteche bende. Kata wan LSK, wase dhi maandamano. Mwa wuoth town, mwa luorre, to police ntiere mana bath wakanyo. Chiwonu arita. Gichiwonu arita. Lakini kodonjo ni en wach siasa. Kanyo e kama nitie shida. To samoro inyalo yudo ni police bebedo overwhelmed. Nikech goons biro donjo sama ji demonstrate. Nitiere jok mok bi demonstrate gi paro maber. Gin gibiro ketho. Koro e gima omiyo wadwa bedo gi jatend police. Walos ni ratiro ni bro chalore nade. Nikech king'iyo pinje moko maoko, pinje mwasetemo somo, machalo kata Sweden, gin gi ratiro maber ma wanyalo kata kopo koka gitimo gini. Imiyo usa manyaka ubede e demonstration. Inyisa uni obu mana wuotho chakre ka nyaka ka. Nitiere buildings moko ma are declared ni gin for security reasons okinyal timo demonstration kidhie e utego. Machalo kaka judiciary, machalo kata parliament, machalo kata state house. For security reasons ok gidwani mago era tiro mantiere pinje maoko kamane koka giketo. Kato gintiere gi ng'at ma giluongo ni demonstration liaison person. Ma ng'atni ene mo coordinate koka police timo to gi koka jatend demonstration timo. Magi winjore ni ka gini dwa dhi marach, wanyalo weyo demonstration, wa postpone to another day. Koro mago era tiro ma wadwa wacho gi jatend police monde wane, nikech wang'e ni wachiegni dhi e period mar election. To kwa dhi e period mar election, demonstration nyalo medore. Koro bro chuno wani wachak loso ratiro ni chon, monde jopiny ong'e ni kudwa demonstrate, kama e koko bro timo. To police bong'e ni ka jogi biro demonstrate, ma e kaka wanyalo deal gi jok ma demonstrate peacefully gi jok ma ok gin peaceful. Koro mane conversation ma wantiere godo sani, to IPOA ben part of conversation no, nikech en gima nyaka wawinjre chon
ni kama koka jibro demonstrate e Kenya ka. Ilero kanyo makare ahinya kendo yiena mar mondo mi asoma ne moko kuom ote manyakwara Mugiajwang chwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Ote makamago nyakwara Mugiajwang ang'isi ni nyalo chwalonwa achiel kachiel. Ote mar Frederick Osuru ang'isa kanyo no yaure Joisa mosna jotelo e studio. Penna jotelo e studio ni ere kaka serikal ne ochopo ni 2 billion ema idhi chul joma ne ohinyore kata lalo ngimagi e kinde ng'anyo. To kapo ni joma ne ohinyore kata lalo ngimagi e kinde ng'anyo, omenda ma sirikal oseyango mar 2 billion okoromo. What next? Alfred Osuru, aluo chenro ka an Dandora. Jackie Nyarmudi bende penja kae ni be gisega chako chudo and what criteria do they use? Kasto ichulo gi same amount mano penjo. Kata kamano, penjo makamano, ageno ni owinjo duoko, mano duoki achiel kachiel. Janeno amoro, wacho kae ni Haira Mogi okong'iso wa nyinge, wacho kae ni jaduong'na ne onegi Band Forest higa mar 2007-2008. Ne otere osuptal to ne otho, ma ne oike e osuptal ground. Ma itimo nade? Ne okwa report. Haya, mano to bet chien ahinya. Ruth Nyathi Ochieng bende wacho ni chulo jong'anyo en paro maber. En mana ni yo midwa timnegi ema en a concern. Penjna jolony ni chudo itimo kaluwore gi kit hinyruok mane ng'ato oyudo kose. Mar ariyo, ichudo as per the age kose. Mar adek, nitiere joma kamera no ok okapcha to negi hinyore kanyo dhi bedo nade. Odhi mbele kowacho ni mar ang'wen, nitiere joma hinyruok gi notimore kaluwore gi kaka negi ng'anyo. Nitiere joma kamera nomako kabayo bila gi kite. Moko bende ne timo looting to in the process ohinyore. Jibinago bende idhi chul. Nikech gi pacha aneno ni ka nitiere chudo maka otim to dhi nyayo njore. Rowere podi biro dhi ng'anyo nikech ging'eyo ni chudo nitie. Mogik to owinjo wa discourage ng'anyo ni mar wawito lives and no amount of money can compensate life. Aluotwa kan umoja enako. Adwa ni wamak duoko go gi kanyo mar mondo mi wawinjane moko kuoma welo mantiere godo. Oduoka ne moko kuoma penjo mabende openj kanyo. Achak kodi commissioner nyako mete winjo moko kuom penjo manyakwara Mugiajwang penjo kanyo. Koro kanya chako mogik no ni adiera gimaja neno no wacho en adiera nikech chudo ni okonego bed ni o encourage maundu mano mokwongo. To kendo kane ng'ato dhi owang'o ohand ng'ato kata go police gi kidi kata go ng'ato gi kidi, ma en ng'ama maundu monego maki be nikech ng'anyo en ng'anyo, that's why it's called a peaceful what demonstration. Koro adiera mana kaka ne jatelo wacho ni ibro ng'i list no maber nikech cases gi tete mabro biro e dono gin cases ma obedo mapped. To onge kaka ng'at mora mora mane o create havoc at that particular time kendo kato nego ng'ato will be part of the people should be actually get this, because ideally ko bedo open kamano to bro encourage nikech ko kwan tie ng'anyo to bro go police kidi abro yanyo police mondo police go ya bunde mondo go kata tienda mondo dhi ochul tienda no kata chul jonyuolna. Kora paro ni mana kaka no wacho ni in terms of the structure mar payment jomage monego bed ni chulo. So the structure onego bed ni is very clear. To kendo mana kaka no wacho ni chudo ni ok nyal duoko ngima ne ng'ato. To chudo ni be ok nyal duoki kuma ne intiere. To en mana kaka pole, to pole ng'eni gone pole ng'amo hinyore, ok gone pole ng'amo kelo chandruok. Kora ni in terms of identifying joman ohinyore kata joman otho ndalo mag ng'anyo ni, onego be en very clear ma ng'ama no create havoc. Gima ng'eyo ni jok mano create havoc kata jok mano owang'o ute, jok mano obakite kata jok mano hinyo ji, kano mag gin ang'eni gin to gin e sel sani including kata police mano hinyo ji nikech mana kaka wacho ni kata police ko hinyo ng'ato to en maundu. Koro onge pogruok mar police mo hinyo ng'ato gi mar japiny mo hinyo ng'ato. E wachudo mar pesa matino, apani mano bende jatelo mar human right no duoko maber ni sani pok wang'eyo ni list en ji adi to pesa di midhi chul. Koro ka list ni osawuok gi pesa mosawuok, report magi bro chiwo. Koro bro chiwo the total compensation modality magi dwaro, get the number of people who should be compensated. Then from there I think based on the modality, then that will actually now guide in terms of compensation.
Yeah. Ang'e ni mbeni winjo penjo mamoko Clarice. Jomoko bende erokamano. koro ywak ni to jo 2007 2008 gin to gintiere kanye. Ing'eni jo 2007 2008 weche gi nobedo captured e TJRC report. To koro kano kobedo captured e report no nyalo bedo matek matin monde odhi o report sani. Nikech wan sani gimwa deal godo en wach jo 2017, 2024 gi 2025. Koro ok onyal bedo considered e wachni. Onyalo mana bedo considered ka waloso framework mana wacho ma comprehensive reparation framework mang'iyo gik mosetimore e pinyni chakre wayud independence nyaka sani mang'iyo gik outside compensation. Kaluwore gi penjo mar ariyo ne penjo ni how much midhi chul ji dhi depend on age koso ang'o. Nitiere ratiro ma kata judiciary tiyo ga godo mar ng'iyo kok ichulo ng'ato. Ka en tho, ka ng'ato notho, kanye minyal ng'i age ne. Nikech ing'iyo ni notho ka en gi higni adi, to averagely jo Kenya ng'ato nyalo tho, oro nyalo tiyo up to what age. Koka sani wanyalo wacho ni ng'ato nyalo tiyo up to 60, mane retirement age. Ka koro ne en ng'ama tiyo, to tho, to maybe ne en 30 years, tiende ni maybe nodong' gi about 30 years, 20 years monde otho. To judiciary ng'iyo ga kamano, notimo tich mane, to no support family ne nade. Koro mane magitiyo godo monde gi quantify ni averagely for the next mae pesa madine onego yudi depending on age ne. To mano mana ka ng'ato tho. Lakini ka en injury ok ng'ini in gi higni adi. Injury en injury. Ka nituro lweti, ituro lweti. Koro ing'iyo injury ok ng'ini in ja higni adi. En mana tho kende eming'iyo ni ng'ani notho ka en higni adi to maybe dino tiyo up to what age. Koro ing'iyo mano kiloso compensation. Ai wasom otemo gik mano mar obila Shemotho kaeto walor twak mar okinyi makawuono. Obila Shemotho akia kwa nyalo yudo ote mano mar obila Shemotho ka watieko twak mar okinyi makawuono. Aya, no nyalo yudo ote mar obila Shemotho kata kamano chalo nyalo obila Shemotho. Obila Shemotho wacho kanyo ni greetings Joyce aluo twak kendo amor. Ongisa kae ni mano ote mar Morin mana paro no seduoke yo makare. Obila Shemotho wacho kae ni greetings Joyce aluo twak kendo amor. Joyce an ok asiro chudo mag jok ma olalo ngimagi e weche ng'anyo. Onge giminyalo pim kod ngima kata chudo madirom kod ngima. An aseyo IPOA. How frequent do they lecture the police? Sama police ohiny bende giloso. Wenza kaini Joyce, community policing is completely failing. Jopiny nyaka wacho kaini jopiny nyaka mokwongo ng'eni obila gin owetegi, nyiminegi, deyegi kendo kweregi. Wenza kaini Joyce, an poka winjo ka human rights activist wuoyo ka obila onegi kata ohiny. Gisebedo ka gikwedo mathoth kuom obila, gimiyo tich obila bedo mateka. The war against crime must be joint. Kadok e wach chudo, it's long overdue. Raila ne otho ka kwayo chudo jong'anyo mane owito ngimagi. Wacho ni a community that chooses war with the police better make peace with the criminals. Nyaka IPOA kod human rights chiw sir makare ne police. Kasto gisa kae ni wach tuo mar paro ei police bende nyaka mipek. Mental health of police wang'e. Obila dwaro hocho bende. Families mag joka mane owito ngimagi e yor ng'anyo bende dwaro hocho. Let's partner closely with the police to make Kenya safe. Mano ote mar obila Shemotho. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Yiena mar mondo mi akaw pacho mogik achak kodi commissioner Nyako Mita ka watieko. Wachni mogik. Kuro wachni mogik mokwongo apani ne mano saduk about 2007 and 2000 post-election violence, because king'iyo most of these commissions they came after 2010 constitution. So the article 1 and 2024, those police reforms agenda actually came after that. Koro yudo ni IPOA negibiro bang'e after those particular commission mar Philip Waki Giransi. Koro nyalo bet matek kuom IPOA yudo cases ma after before the formation mar IPOA. But gima nyaka wang'e ni ntiere gimiluongo ni county policing forum ma is already on, ma king'iyo kata kaka jatelo mar PS mar internal security temo puonjo kendo temo choro mondo this particular
county policing forum odhi nyime kabisa nikech mane kuma ji nyalo report cases, ji nyalo ng'iyo kaka gitiyo within the county level, kendo kaka ratiro timore within the county level. Mar ariyo, mana kaka nachako ni mokwongo IPOA ok many police, IPOA support police, to IPOA manyo jonjore mane i police. Koro apani mano gima nyaka jawinjo no be winj maber ni wan ok wamany police, kendo wan wa support police gi tich ne nikech ka police onge, IPOA is an oversight. To ngeni ka in oversight, you can only be an oversight ki oversight entity matiyo maber. Koro wadwa ni mondo police obed that center of excellence. To center of excellence okonya bet center of excellence kan tire jonjore mabenie iye kanyo. Koro watemo wanyalo mondo wa make sure ni police wa support police mondo ti maber, to kendo police go gimingeni IPOA ok wayud mana report kuom police kuom jopiny kende. Kata police ma ok timne maber kumotieno, gimbe gi report kuom IPOA. But ngene jopiny onge man ni seche ma police otimo marach kokwa nini. But kingiyo cases wadil nyagi cases ma police otimne marach kumotieno, kendo rewards mag police be wang'iyo. Koro wang'iyo kendo joma nikech kaka ni apani nyalo paro ndalo moro mane police moro ng'ad lwete Yona Roko chacha. Nwadhi wakwedo jopiny kabisa kuom tiyo gi teko gi magitimo gima nikech ono wadhi neno nyaka police go. Koro apani jopiny onego ng'e ni IPOA support tich mar police. To kendo police geno ginyo kwa ng'eni police. I think police is the most oversighted entity nikech human right so many organization ngiyo police teach ma police timo. To kendo police githe maging'iyo gik ma police timo, mano nyiso ni police is a very important entity in this particular country. Nikech kata jo siasa ok nyalo wuotho maonge police. Kawatieko. Yes. Koro gima nyalo wacho ne jopiny ni jopiny mi police tich mayot mokwongo, to kendo seche ma police otimo gima rach, office wa open, ginyalo biro IPOA, ginyalo dhi human right, ginyalo dhi kumora mora, to kik gibed gi cases ni giwacho ni onge gimi the team ka police otimo no marach. Erokamano ahinya Ken Williams Nyakomita, mano commissioner mar IPOA. Clarice, wachni mogik ka watieko. Erokamano, adwa mana luwo gima commissioner wacho ni onge conflict between police gi human rights. Police gi human rights nyaka ti together. Nikech human rights kata police giwuon gin gi human rights. Kata koka commission wa receive police mabiro complain about human rights. Koka wacho mane lwete ong'adi. Samoro gin jopiny ma hinyo jo police. To police go biro irwa to report. En mana ni ji expect maybe standard mopogore from the police nikech gin emonego girit jopiny. Koro wan wadwa mana wacho ni onego wati kumoro achiel. Police gi jopiny. Nikech wate wadwaro dak e ngima maber, ngima maonge jok ma hinyo jowetegi. Koro akwa mana jopiny ni kik ung'i jo police ka gima gin enemies. Police onego bed ng'at ma konyi ka in gi shida. But jopiny nyaka ng'e ni gimbe gintiere gi rights lakini gin gi responsibilities. Nyaka gilu chik mokete piny ka. Erokamano ahinya Clarice Oganga, jakom Kenya National Commission on Human Rights, kachiel kod ina Ken Williams Nyakomita, commissioner mar IPOA, kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi uchop e studio wabed kod twak maket kod Manyakwara Mugiajwang. In bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mochopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar piny. Winjo kanyo kiwacho yo makare ni bobed ka itiyo kod lai maber, neno ni jogo mano yudo hinyruok adiera e kinde ng'anyo oyudo chudo e yo makare maonge mibadhi mora mora. Kendo listi bobed ka iketo kendo ichwalo ne jatend piny mar mondo mi chenro makamano ochakre ayanga. Geno en ni chenro makamano omenda bilion 2 bobed kipogo ka giko ne owinjo bed ni en dwe mar 6 mano mar higani. Warito neno no bobedo e yo machalo nade. Nyakwara Mugiajwang yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani. Chenro mabiro bang' ma en ng'e jothumbewa koda Solomon Atito Kafaya. Kik idhi mabor.